wasego mpaka ni malachi to kendo kata mana juma mokalo benda paro ni stations emaga RMS nja no tim maber ka neno ne wan gi the big question kacha manyo miyo kelo experts mopogore nekech ing'eyo ni mana kaka iwacho ni kinde machon ni biro tisomo budget odiochieng' achiel makmana ni bang' katiba manyien gini en process machakore maka budget ma isomo ni orumo to budget machielo osema chakore kamano kodi do ka gini kelo proposals mopogore maka gik dwe mar 12 higani to kendo budget ma 2025 2026 osemana chiek kuren mbaka magore mobi nyaka kamo gikeni omiyo fuon gi gik mang'eny aparo ni gin gik ma wasewachie mathoth ka gima wanyalo wacho en kaluwore gi nito kech nitie achiel gik manchano waseluwo omenda madhi ne county ng'ene kata sani koro gimedo ochopo bilion 40 gi nukta gi 400 400 gi wiye yes gi 400 gi wiye ma ineno ka yuaruok nche ntiere kacha to gidhi gimedo omenda madhi e counties ni to gi mamoko makmana ni penjore ni implications magini dhi bedo godo nekech Victor kata king'iyo no med gi kama omenda madhi e counties tiyudo ni deko margi nyalo bedo no kata gikete mana bilion 450 kata kama gikete lakini gideko kapodok gichopo ka waloso kuom omenda maga sikul Victor sami chwalogie nekech ibiro yudo ka sani school ni etam mar 2 tido ka sirikal podok otieko chwalo omenda mar capitation matam mokwongo ineno koro kata mano omenda mag counties gido ka sama gibiro to weche mag pending bill ka osebedo mathoth momenda gi samonego bedni gichopo nekech ntiere keto budget to gi timely disbursement mag budget budget go ginyalo bedo anyalo nyisi ni Victor mi pesa makama lakini abiro deko mido ka thoth seche mang'eny idenyo koro pesa ni kabiro tiyodo ka ni iseolo gope moko kata county oseolo gope moko jotije piny owacho bende oseolo gope moko miyudo komenda nigi kama onego bedni okonyo gi dhi betie matek to machielo ma bende chak tenore gi weche gi Victor en ni weche mag public participation ma wabedo godo nikech ing'eyo ni sa ok nyalo romo mondo wakol gigi te to nitiere mbaka manyocha nosegore king'iyo proposals moko mantiere budget ni machalo kaka nyocha ne med keto 16% VAT ne boflo ma bende nineno ka mbako segore ni nyalo dhi medo nengo makati dhi malo ewi mano kiti chak yudo kan tiere gima ne samoro bende ji chich ni nyalo miyo nengo wuoth dhi malo mano 2.5% ma ineno ka piny owacho keto ni ng'at moro amora man gi gari man gi nyamburko pacho ka biro chulo higa ka higa 2.5% mano ushuru michulo ne gachi beda ni in gi gari no kenda to king'iyo proposal manyo wuok korka jok mochung' ne weche mag insurance pacho ka ne wacho ni mai dhi miyo thoth ji mang'eny biro weyo weche mag insurance ahinya kotenore gi weche mag comprehensive insurance koro gidhi third party ma samoro ok nyal konyo weg gechegi mar ariyo kichak yudo ka tenore gi mai to jo weg matatu bende wacho ni gima kamae kodhi otimore to ing'e ni gin bende nengo wuoth biro dhi malo kata mana loche ma bende samoro ting'o mwandu pacho ka koro magi gin mbekni mana e gore penjruok mantiere bang public participation ma bende chuo chieng' kawuono ni kaito bang'e committee cha dhi bet mondo migindik report margi Senate bende nigi special session kawuono kaito bang'e gibiro chwalo report ni kama koro japiny nitiere nikech mbekni osegore kama koro japiny nitiere Victor makoro wapenjo ni to sami dhi chwal gini e od bura ni bende nitiere possibility kata nitiere gimoro ni piny owacho mar Ruto nyalo winjo ywak jopiny ni winjo ka kanisni bende ywak ni divai ma bende ok gimadh ni gimer iwinjo ka olesapit bende gilange gidinde mamoko wacho ni nyaka divai ma ng'ato ok modh no yie bende omed nengo ne nyaka sakrament wakati ma sakrament ma bende imila mondo mi weche mag dino chop kare bende omed nengo ne koro penji to ng'at mane mano okelo paro ni diponi giyudo ka divine gi sacrament ni joti ahinya nikech piny owacho dwaro kuonde ma ginyalo time ang'o Victor inyiero to jodolo lemo nyalo gine nyalo medo nyalo dhi miyo gini bedo matek koro komachielo ipenjori gima wadwa neno nikech ken biro koni ni public participation mano otimore malach higa mokalo gima no otimie kata mana mai mano otimore ni
bende gimidhi timi onge. Aparo ni jood bura ma samoro inyalo biro penja ni to bende jood bura nyalo dhi e temo kata lokruok matin. Anyalo nyisi ni Victor, mano gima ok dhi timore. Kech jood bura rita gini mondo mi gikale. Nikech kendo gidhi kale kaka en. President Benyo wacho nyoro ni gini nyako kala kaka en. Yes, gidhi kale kaka en. Onge jaod bura to ka nchi neno Opiyo Wandayi ke mancha ne gin ka Amerika cha ma king'iyo picha cha to bwana cha nyo gibudho godo ma tiende ni macha jatend kweth mar jakom kano penjo ni to ere gima Azimio dhi time od bura. Tiwinjo ko wacho ni od bura nigi tende. Matien otelnegi Amina jo Azimio kata kweth mar ginene. Kweth mar minority nigi jotendgi motelnegi ko Opiyo Wandayi. Otelnegi ko Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi nyaka sani kopogore gi bedo ni nyocha ne owuotho gi jatend piny kocha mineno ka gi bedie ndege gi gik mamoko gi. Gima wadwaro wacho ni kae ma mondo ing'e ma kwaduoge kaka wanene ka juma manyien tidhi yudo ni onge gima od bura dhi timie e lipodno kata chiel gicha dhi kalo kaka en madeko gi adeka gi na kel gino kata mana kawuono to de gisekalo gino gitiekre godo William Ruto dhi pek ma dhi bedo e weche makoro japiny dhi yudo mbele ka walose ma aparo ni ywak mane nitie do betie maber ka sirikandi ni de ging'iyo ni kata odoko ni piny owacho to dwaro ushuru mondo mi gitago piny kama, lakini kuonde manyalo bedo ni mule raia magin gik ma oselosi kaka kuonde machalo Makati kuonde machalo Victor oro pesa. Yes. Ingeni ka oro pesa isimbi sani mano ok en income. Mano ok en yuto. Mano ok en yuto. Tax onego bed ni bede yuto modonjo. Koro ka mani chaki go wiye to samoro mi go wiye piny owacho ni to ok en yuto. Magi gin gik madhi miyo dhano koro chako kano pesa e bwo mattress kaka ji ne kano chon. Erokamano. Ken wan gi weche ariyo